university kaka health mar SHA matimre gin gik manyien ma chalo ka gimitimo experiment. Ting'eni health en gima very sensitive. Ka itimo experiment gima nyalo kelo tho ok en gima yot. Ok en gima yot. Onego yud yo moro ma gitieko go wachno kendo giwinjo gima jopiny wacho. Gima jopiny wacho korka weche mag health kik obed in denial ni gik moko beyo. Ka gik moko beyo to jopiny ok nyal ywak. Jopiny ka ywak to nyiso ni nitie gimoro ma ok dhi maber kanyo. Koro miyo mago onego jok mantie ma in charge onego correct gi to kendo gin be monego giland gi ni raia mondo gin ma gipim ni raia exactly gima timre step gi step ma gidwa kawo. Kik tijego bedi ni owegi mana ni ofis achiel mar president koro miyo jomoko wacho ni nino ok owacho adiera nikech samoro iwacho to gigo ok otimre kaka ne onego timre. Koro kiwache ma ok otimre kaka ne gigo onego timre to in emonego bed ni in the last stop ma ji penjo. Koro kisewacho ni in makendo koro ibedo blamed, koro jopiny dogo dhi ir ng'a kokadhi. Koro dong' mana Yesu kende. Odong' mana Yesu. Koro omiyo mago to mana kaka